Hellen Obiri. Wadhi mbele gi siasa. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza ntiere kod chenro mar tieko midhiero mar lowo mosiko kwako gwenge mantiere alwora mar Nam Chumbi ka koro keto tenge omenda maromo bilion 1 mar ng'iewo lowo ne jodak ma onge kuonde dak. Owacho magi e kinde mane oyuore nyasi mar lamo e kaunti ya Mombasa kama okwayo oganda jo Kenya mondo omiye kinde moromo mane ni ochopo chenro mane ochiwo e kinde mag campaigns. Ne en nyasi mar lamo mane okelo kanyakla dinde mopogore opogore e dho wath ma Mama Ngina Waterfront e kaunti ma Mombasa. Nyasi mane oyuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Na Mungu akaniambia niwakumbushe Wakenya, dawa ya ahadi zote aidha ni za Mungu au ni za serikali, ni rais aliweka dawa yake, ngoja. Jatend piny osingo tieko midhiero mar lowo mosebedo ka okwako gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi kendo ni piny owacho mare ntiere kod chenro mar ng'iewo lowo ne oganda ma onge kuonde joot. Vile nimeahidi Wakenya, we are going to work together with all leaders. Leo tumekuwa na mkutano na governors wote na mabunge wote waliokuja, kwa sababu pia na sisi tunatafuta hiyo umoja, one accord, ndio tuweze kutimiza malengo ya taifa letu. Ruto owacho ni chenro mag dho wath kata port ma Mombasa kod Lamu ok bi keti e lwet ji giwegi kaka osebedo kaliekore, to kar mano obiro duogo chenro mag dho wath mane odar oter Nairobi gi piny owacho mar Uhuru Kenyatta kendo duokogi ka dho wath Nam Chumbi. Mambo ya port ya Mombasa, mambo ya port ya Lamu. Tumekubaliana mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private, na tumekubaliana vile tutajumuisha port ya Mombasa na the rest of the hinterland all the way mpaka Kisangani kule DRC. Osingo biro chenro mag somo ka dho wadh Nam Chumbi kendo gero kuonde tiegruok, chenro moseket ne omenda maromo bilion 1 ka bende osingo dhi mbele gi gedo mar ute ma nengogi ogonyore. Tuko pia na college kubwa ambayo tunajenga hapa Kombani, hapa Kwale, pale Matuga. College kubwa ya logistics, port operations na shipping. Pale tumeweka karibu shilingi bilioni 1. Tunataka hiyo college pamoja na TVETs ambazo ziko hapa zitusaidie na training ya vijana ambao watatusaidia ku unlock potential ya blue economy. Jatend piny osingo gero kuonde thieth kod chirni machal gi ok ber kaka yor chopo kare singo manomiyo oganda e kinde manomanyo ombulu e pacho ka. Osundo jotelo kod oganda jo Kenya mondo mi oti kanyakla gi piny owacho mare mar gero piny Kenya kendo bero ochumi ma thurka. Kapod wantiere Mombasa.